kwan. Iwacho kanyo makareja kata kamano bende wang'eyo ni kata jatend Azimio la Umoja osebedo kowacho ni sirikal mar Kenya Kwanza sirikal mosebedo wanyalo wacho ni osebedo the beneficiary kokalo e ng'eto mar doho to sani koro ponono gik moko kata koth nochako goyo ponono sirikal mar Kenya Kwanza gi kanye momiyo koro gidhawo kata girakore kod doho e yo ma oneno e yo makare gi sani Orogo. Asewacho ni nonro mara nyisa ni bura kata parliament en parliament ma is held hostage sani. Kendo nyamero wacho kama ber ni neno ka wan constitutional democracy iyudo ka waduto wawinjore e table kawuono ni wan constitutional democracy kaka pinywa ka to neno ni katiba omiwa ni nitie 3 arms of government ma kaka gitimo tich both arms gi cooperate kendo giluorore nikech mano e piny mano kaka iloso piny owacho tiyudo ni nitie gimoro Joyce mane ne wawe modhi sana gima ni ipako ni tyranny of numbers iwinjo en tyranny of numbers kata constitution kata obedo ni wan gi constitution democracy gimoro ni tyranny of numbers ni seche moko numbers gi paro gi ok gin paro malure gi paro jopiny iyudo ka parliament nitie bills moko mikalo kaka finance bill ma nyamero wacho ka iyudo ni riwruok mar jo od bura giriwre together to gi pass some bills kendo gi pass laws moko miyudo ka hinyo jopiny to nikech iyudo ka giwuok e kweth ma Kenya Kwanza kata gin gi kweth manok e od bura ok onyiso ni gitimo gima ber tiyudo ka kendo seche moko gik ma government dwaro giriwore gi miluongo ni tyranny of numbers gi kendo gikalo ma jopiny hinyore bang'e koro kanya ma ng'isi ni ne gineno ka nitie bills moko ma ne kale parliament lakini neno ka judiciary being nen custodian ma constitution judiciary nyaka somna katiba kaka en iyudo ka kendo gidhi somo kendo gi suspend gik moko ma jod bura wacho koro ineno ka kanya ma ywaro kineno ka ne wuokie nikech koro iyudo ka executive gin gi majority kendo gin gi kweth mang'eny e parliament tiyudo ka gi pass bills moko to judiciary being custodian ma constitution na pana magi gik madhi hinyo jopiny kanyo ywaro ko wuokie mar ariyo wacho ni nikech Lavendo wacho gimoro ka ni mano ne en paro ne individually kaka jatend jalup jatend piny iyudo ni is a person of interest mae gima kik wiwa wil ni an kama person of interest a position man go gima wacho ni gi weight sana e public kendo kata bed en personal interest kaka nyamero wacho iyudo ni public to kawe nadi nikech kiny iyudo ka kendo ng'at moro wuok e senate be wacho mna gima nikech mano president makoro jotelo osekawo to kwayo na en ni kin gi evidence kin jatelo man gi evidence being ni in gi evidence miyudo kaka intelligence jatelo president gi intelligence deputy president gi intelligence joma dito gin ging'eyo ni ng'ama nong'ado bura ni did this and so to kwayo ni duol mochung ni weche doho kaka ni sewacho Justin Muturi ma en attorney general en as a one of the sitting member ma JAC to kende is a sitting member ma cabinet ang'o mamone chiwo paro maber ka obete cabinet gi both the president gi deputy president mano en responsibility mare emomiyo en JAC to kiyudo ka nitie weche moko ma iyudo ka executive chung ayanga to wacho jatend executive man jatend piny ineno ka advice mar attorney general as a member mar JAC to a member mar cabinet nitie paro moro kanyo ndalo moro Githu Muigai manen attorney general ndelo moko no resign no wacho ni asemi government advice to ok gitimre nadi ok giwinj koro aneno ka piny owacho kawo direction moro man kaka attorney general ase advice gitu ko no resign Justin Muturi weche en koro en spotlight en ang'ma advice mane momi both cabinet kendo mi both JAC Tabitha nyalo bedo ni Justin Muturi mani